sikujua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali waniambie sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Chaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanya wakaniita hapa. Ni mambo mbaya tumekuitia. Ni baadhi ya vitu tunataka tu kujua na tatuelezea vile iko ili tuweze pia kukuelewa. Huyu mzee wetu ana chakula gani anapika huku? Hii chakula anapakulia watu ni chakula sawa sawa ama ina sumu? Si ndio? Hatuwezi kuwa nakula wale wanakula na sisi hatukuli. Hii chakula ni aina gani? Waboni. Jatend migao mar arita ngire Kithure Kindiki otimo limbe kaunti ma Garissa kawuono. Kindiki noromo kod jotelo mag arita kwe ma alworano maneno ni oyaw kendo kiew e kind piny Kenya gi Somalia. Jatend migao no nopwoyo apisa mag arita kuom kedo gi njore makoch e alworano. Komachielo, jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odokne gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kaluwore gi bura mathiche ok apisi kendo chako chenro mar tieko ywaruok e kind Wamatangi kod MCS ma kaunti no. MCS gosewa Wamatangi kuom rem chuko sirikal mare chwalo chenro mag dongruok kaachiel gi keto tenge jotelo mawuok e kaunti no e chenro mage. E romo mano yuorie kod jood bura mawuok e kaunti ma Kiambu, jalub jatend piny Kenya no nyiso jotelo mondo mi oti kanyakla e chwalo dongruok ne jopiny. Jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba kod jaod bura ma kaunti no Anwa Murathia to ne ok ochopo e romo no. Siku ya jana tuliweza kuwa na mkutano ambao tulialikwa pale na Deputy President Rigathi Gachagua, sisi pamoja na uongozi wote wa Kiambu. Governor alikuja na kiini cha huu mkutano ulikuwa vile tunaweza fanya kazi tukiwa kitu kimoja katika Kiambu County. Kumetokea shida ama makosa mengi ambayo yamekuwa yakifanyika Kiambu sababu ya governor wakati alichaguliwa aliamua kufanya kazi peke yake, akaondokea ma MCAs, akaondokea ma CEC, akaondokea wafanyikazi wote wa county. Sasa unapata mambo ya Kiambu ambayo tuliahidi watu wakati wa campaign haikuwa inafanyika. Na tuko tayari kwa sababu yeye kama kiongozi wetu wa Mount Kenya tunamheshimu na tunajua mawazo yake ni mawazo ambayo yanatakia watu wa mlima haswa watu wa Kiambu mambo mazuri, na kwa hivyo tunajua mashauri yake ni mashauri ambayo tunaweza taka pia sisi kuyasikiza. Jadolo Paul Mackenzie mitudoginek mashaka hola minoderoda maweu kodachije mamoko nodwoki e doho Mashanzu kawuono. Jang'ad bura e doho Mashanzu biro chiwo ng'eto malero ka achijego ibiro medino negi kuom thuolo mandalo 60 kaka jomin buche kwayo kata oyo. Ka bura no pod dhi nyime, okinde Mackenzie osekwedo kwayo makamano ka giseyo doho mondo mi kik kadhe. Mackenzie itudo kod nek oganda mane oyike bunge ma Shakahola e kachung'od bura ma Malindi e kaunti ma Kilifi.
Jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai elo jotelo mawuok e alwora mipidhe niang' Nyanza okoni ok gibiyie ni tend piny Kenya Kwanza tiyo arietha kod kembe rego sukari malwora ma Kenya ma Imbo ka gikoni gibiro kedo nyaka giyud ratiro. Wandai okoni jotelo ma oyier kaluwore kod chik igolo apoya nono kendo giwilogi gi jogo eko ma gin jotelo ma Kenya Kwanza. Oyango bende ni lope ma kembego ni kama rach kaluwore ni kembe moko mag ji giwegi osewuok oko ka giwacho ni mago lopegi. Ni niang' emosebedo konyruok ne jowa mang'eny kuom higni mang'eny. Sani koro wachne inyalo tiek mana yo machalo kama indi. To jowa ma joluo manie sirikal mar Kenya Kwanza ni to ling'a ling'a. To inego jowa. Nikech ng'ama nego sugar factories mawa en ng'ama dwa nego jowa ma joluo. To yaor joluo gi joluo manie sirikal mar Kenya Kwanza to ling'a ling'a. Wan wachiwo onyo kawuono ni mokwongo nyaka gi duok e tich manager mande nitie Miwani kod Muhoroni miluongo ni Francis Oko mapiyo kaka nyalore. Giduok e tich mondo dhi mbele kod tije. To mar ariyo wachiwo onyo ni ng'ata maparo ni biro yudo thuolo mar biro mondo kaw kambegi sana lowo manie kambegi ni ok wabiyie. Gavana ma Kisii Simba Arati kod jaod bura ma kaunti no Doris Aburi owuok oko majiwo jotelo mamoko mondo witoko paro mar omenda kochwale e od bura mamalo. Jotelo ariyogo ojiwo ni chuogo atamalo 3 mar osuru ne gedo mag udi biro mana medo pek ne jopiny ma nyaka sani chur kod osigo mar pek mar ngima. Arati kod Aburi nyolo osetwak gi jopiny e nyasi mag Madaraka manyotim e alap mag Gusii mantiere e kaunti ma Kisii. Mimi kama mama county, I want to assure you from Kisii Stadium, I'm not going to pass or vote for the finance bill. Sababu kila kitu ni tax. Kitu sijaona tax iko mingi na mtanisamea kidogo ni hizi free condoms ambazo zinapeanwa kwa choo. Lakini sanitary pads ambazo watoto wetu wanatumia tax iko juu. Kwa hivyo hakuna kupitisha hiyo finance bill, wenyewe wataona vile wataishughulikia. Ndugu zetu wote ambao mko bungeni pamoja na wao, tafadhali wasipitishe ile bill. Mambo ni mbaya. Hata wahubiri jana mabadri walikuwa wanauliza, tafadhali niongeleshe rais nione kama atafanya nini awaachane na ile mswada. Sisi tunaupinga. Hakuna vile mwalimu anafundisha kule Nyachogochogo kule Nduru atakatwa shilingi ama 3% of his salary iende kujenga nyumba wapi? Nairobi. Watu wa Nairobi wajenge manyumba ya kwao, na sisi tukiamua kujenga huku tujenge yetu. Maromo nyithindo 10 masomo e skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisumu oseyud kod midhusi mar COVID-19. Elijah Oyola, ma en apisa mar migawo mar thieth, olero ni kwan ma kamano obiro tok pim mane migawono mar thieth otimo e kaunti ma Kisumu jumbe 2 mokalo. Pim notim ne jopuonjre mawuok e skunde mayudore e sub-counties mopogore e Kisumu nikech medruok mar tuoche mag athung'a, wich bar kod mamoko e sikunde ma alworano. Oyolo jiwo oganda mondo kaw chanjo mar medo rito kowuok e midhusi mar korona kaachiel bende gi rito chike magayo landruok mar midhusi mar COVID-19 makoro thoth jopiny osejwang'o. Mar malaria to mano wapimo mar COVID to ne wapimo nyithindo madhi 20 kende. Koro e Seme sub county ne wapimo nyithindo 7 to kuom nyithindo 7 mane wapimo gi 4 ne wayudo ka nigi COVID. To ka waduogo e Kisumu Central gi Kisumu East ka bende wachak wapimo nyithindo moko madhi 13. Kuom magi ka ne wapimo to 3 ne wayudo ka positive.
wane gi jie 10 ma waseyudo ka positive. 7 nyicha wayudo Seme to 3 wayudo e Kisumu East kone. Kaluwore gi pimo ni wasefwenyo ni COVID pod nitiere. Koro mano emomiyo wadwa nyiso oganda ni mondo obed motang'. Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya obwogo mar dar oganda manowuok e piny Kongo ma pod ogo tach e alap ma Kitale. Natembeya wacho ni piny owacho mamalo osejwang'e kod ogandago kata obedo ni nonego chwalgi e kambi ma Kakuma. Omedo ni ogandago kale midhiero mathoth e alap ma Kitale to chal ka gima sirkal mamalo umo wang'e ne midhierogo. Natembeya lero ni pok oyudo omenda moro amora ma chopo kare dwaro ma jopiny Kongo ma pod okwamo Kitalego. Kwan mar ji maromo 1,600 osekudore e alap ma Kitale kuom dweche. Tuko na refugees wametoka Democratic Republic of Congo, wengine wametoka Rwanda, wengine wametoka Burundi, wengine wametoka Uganda, wamejaa hapa Kitale. Sisi hatuna facility ya accommodate refugees. National government iingilie watu wapelekwe Kakuma, ndio? Ama mimi nitatafuta malori niwaweke nile niwamwage Nyayo Stadium hapo. Alafu wajipange na huko, ndio? Hivi karibuni kutakuwa na pole rama. Wao wanaenda kwa choo kwa barabara, wanapitia kwa barabara, no facility. Watoto wanaumia, wazee wanaumia, mambo ya refugee hapa national government. Jodak mawuok e kaunti ma Isiolo omisingo ni cheno mar gero gach reru apeini kaachiel kod odundu mag mauta motenore gi cheno mar Lapset ma ibiro time kuonde mane oseyangi okang' mokwongo kaka yo mar kelo negi konyruok. Kanoloso e nyasi mar Madaraka e gweng' ma Merti e kaunti ma Isiolo, gavana ma kaunti no Abdi Ibrahim Guyo nyosingo ni gisetwak gi jatend piny e wi gedo mar Lapset mabiro kale gwenge ma Gogashe, Garbatula kaachiel kod mamoko kapok otundo moyale kaka ne ochan. Ibrahim nomero ni giseketo cheno mabiro keto kuonde obila e alwora mag Milango to gi Amicha mondo mi otiek wach arita mosekelo midhiero e weyo kata mamoko mathoth kosewito ngimagi. Kwa rais kama county commissioner, kwa sababu mahali mimi nafikia yeye naongea na rais huko, mambo mengi ameleta hapa profesa, na mambo ya usalama ya Isiolo itabadilika. Na wale wakora walikuwa wanatisha watu, maisha yao imekuwa hatari. Kwa hivyo hiyo ndio usalama. Tunashukuru governor na hii timu yake, tunashikana na viongozi tukiwa na county MP hapa, tunashikana mkono tuboreshe maisha ya wananchi ya Isiolo. Jambo la muhimu sana ambaye rais ametukubalia ni kupitisha Lapset project, ipite Kula Mawe, ipite Malkadaka, ipite Bulesa, ipite Marti, alafu iende Moyale. Si kazi mzuri sana? Hiyo Lapset project ikipita, railway pia itapita na hiyo barabara. Pipeline pia mafuta itapita na barabara gani? Ni kumaanisha hiyo towns ambayo barabara inapita itainuka na maisha ya watu wetu tafani itainuka. Tunaelewana watu ya Marti kweli? Mnanisikiza mzuri? Pia tumekubaliana na rais atatujengea 2 mega dams. Damu ya kwanza itakuwa hapa inaitwa Kubikalo, na damu ya pili inaitwa Crocodile Joe ambayo itakuwa pale Isiolo, itaserve Laikipia, itaserve Samburu na Isiolo County. Haya, koro wadhiane tuke. Kampen mar adhula motis ni Global Women Football Campaign nyoya wa Yanga odichieng' manyoro kod ker mar FKF Nick Mwendwa e alap mar tuke ma Kasarani. Chenro ma kama biro geto skunde ma primar kitiego nyithindo manyiri e Kenya mangima, ka bende ogeto medo kwan mar nyiri kod mine madonje adhula e pacho ka. Ibage pim mar lig ma kor gwenge kendo itiego gi e lony mamoko motudore gi adhula. Gi
Yiena mondo atieke gi kanyo. Ochieng' Emmanuel likore mar kelo ni weche manyien mag saa achiel odhiambo mag ang'ich welo kaachiel gi mag saa 3 mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe. Weche Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl go home, si ndio wamesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chako smarter. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha sort hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu.